kuom iwacho ni all 8 counts kama gintiere kacha kadipono yude ni en guilty sani inyalo tim ang'o korero osewito ngimane karo wacho kanyo koro kosetho ICC nigi thuolo mane mar wacho ni kobedo convicted kata kobedo acquitted mane madhi bedo kacha katimore kowe thuolo kata komaki kendo wacho ni koro en ang'o manyalo timore ka nyaka Ramogi nyalo penjo ni sani koro ka osetho. Cleophas mana kaka jowinjo wa ong'eyo yalo gi ng'ama otho onge bura minyalo yal gi ng'ama osetho. Ang'eyo ni nitiere procedures mopogore opogore ma ka ng'at manodonjne gi makosa osenindo to nitiere procedure ma office mar prosecutor manyocha yalo kode on behalf of a court mar IECC oripo kawo nitiere tielo mondo IECC oripo kawo mondo kesno orum orum kuma ne nitiere no ka judgment ne pok ochopo nikech sani kata ka de bed no sendik judgment ama oyude gi makosa court dak wuog oko masom judgment ne ng'ama no osetho nikech kisesomo judgment ne ng'ama osetho to question en ni ng'ani idhi timo ne ang'o nikech dak itwe jela onge gimoro minyalo timo ne nikech osetho. Koro kes rumo seche ma ng'at modonjne osenindo. Kamano. Mana kamano goniro kamano nya Green Odera kuom lere yo makare kamano.